Erokamano nyakora Mogi kuom kete Ramogi TV. Yero Ramogi TV odiochieng'ni en nyadhi ma imiyowa kendo wan bende wabedo jocher ka wang'eni wami weche manyien ma odimbore mago mosebedo katimore chakre ne pinyru nyaka sani ma wasebedo kwaluwe konde duto ma pacho ka nyakora Mogi mae oting'o wach mar paro mar chik mar omenda e chuny boma ma Nairobi. Oganda oringo ng'wech ma koni gi kocha ka obila lawo jogo mane bago ng'anyo ka kwedo paro mar chik mar omenda ma gikoni nitiere kod pek ma okete e parono. To e kinde mane ji ringo e chuny boma ma Nairobi, romo ne timore par jot mar jatend piny Nairobi kama jokanyo ma oting'o jood bura mag Kenya Kwanza kaachiel kod jodito mamoko koting'o jatend migepe kaachiel kod jatend piny gi jalupne otwak kendo giwacho ni koro ging'ado mar golo osuru ewi mkate kaachiel kod nyamburko mane oriko oselieki ni dhi kelo pek ne oganda e paro mar chik mar omenda mathurka. Magi to kod mamoko mathoth nyakora Mogi, reporters magwa nitiere kor gwenge mopogore opogore mondo mi achiel kachiel gik matimore gi kinde ni kowuok e od bura mamalo mar piny Kenya kama igeno ni dhi chwale twak mar paro mar chik mar omenda odiochieng' ma kawuono nyakora Mogi kochakore saa 8:30. Weche waiko ne yo manimba mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore machiegni kod gwenge maboyo. Mokwongo thund weche. 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil. Osuru ewi mkate, nyamburko kod omenda gin moko kuom mowito oko e lokruok manyien ma sirikal oketo e paro mar chik mar omenda ma higani. Jopiny obago ng'anyo e boma ma Nairobi mar kwedo paro mar chik mar omenda migeno chwale od bura kawuono. Nyasi mar rapar mosenindo jayal buche Monica Kivuti obagi e doho mopogore opogore e pacho ka. Nyakora Mogi bet thuolo mar tudori koda namba 36000 mano namba marwa mar ote machuok e Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube bende Ramogi TV Kenya, X @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo weche nyakora Mogi ka idhi e Facebook page mara wuon iluongo ni George Bati Daddy Cool. Inyalo follow mondo iyud weche gi achiel kachiel. Machiegni nyinga en George Bati. Piny owacho owito oko osuru manyicha ne dwa ni ketie mkate kod nyamburko e lokruok ma otim ne moko kuom kidienje mag paro mar chik mar omenda ma higani ma ichano chwale od bura kawuono. Ka giloso bang' romo mar jood bura kod jotelo mag Kenya Kwanza ma obagi e par jot mar jatend piny, jood bura kotelo gi kod jakom mar komiti mar omenda e od bura mamalo Kimani Kuria giyango ni gikawo okang' ma kamano kaka yor neno ni jopiny ok obedo kod pek kaluwore kod ng'ur ma osebedo. When we started the public participation in the finance bill of 2024, we did make a promise that that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. We have seen in the recent past the proposals that we've made on statutory deductions on SHIF and housing levy has added a loan on especially on salaried Kenyans, and therefore we have proposed that those statutory deductions now be allowable to pay, so they will not pay an additional pay on those. We all agree that environment conservation is a key concern. The fact that we've had a drought and a few months of floods and our drainage clogs, we have agreed that we need to make a good decision about how to protect our environment. And that is what the wisdom on the introduction of eco-levy. However, imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco-levy will only be chargeable to imported finished products.
And therefore, all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco-levy. Koromogi mano Kuria Kimani, jakom mar komiti mar weche mag omenda e od bura mamalo mar piny Kenya ka oloso bang' romo ma gibedo kaka jokanyo mag Kenya Kwanza. Motelo ne pedho kata chwalo twak mar paro mar chik mar omenda e od bura maduong' mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Owacho ni moko kuom weche mag lieko kata mag temo mondo koro kel fungruok ne oganda jo Kenya en moting'o wach mar weche mag osuru manyo wach ni keto e mwandu kaka mkate, weche mag nyamburko kaachiel kod mwandu mamoko mochuno kama moting'o mag goyo simu kaachiel kod oro omenda nyakora mogi mabende nyose kelo ng'ur kowuok kuom jopiny mopogore opogore. To kopogore kod mano bende owacho ni mwandu mamoko molose pacho ka nyakora mogi ok bi ng'adi osuru miluongo ni eco-levy, kendo mana mwandu mogole pinje maoko manyalo ketho alwora mibiro ng'adi osuru ma kamano. Koro dani mondo mi wanyisi kaka piny chalo e chuny boma ma Nairobi, kama oganda osebedo ka ringo koni gi kocha kage bago ng'anyo bila okwore chuny boma ma Nairobi mondo mi ogeng' ng'anyo mane oganda moko osewacho ni gidhi timo e chuny boma no nyaka e alwora mar od bura mamalo ma pacho kaka medhi pedhie twak mar paro mar chik mar omenda. Tipo mineno go nyakwara mogi mano kaka obila medo wuotho ka gitemo dhiro joma diponi nitiere machiegni kuondego mag ng'anyo komigi chik ni kik giyiene ng'ata ng'ata mondo mi odhi machiegni e alwora mar od bura, kendo gisecherore gi ng'wech ka giriembo joma obago ng'anyo e konde mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi. Par ni kweth mopogore opogore ma kendo ne ratich oganda oselando ni gibiro chako ng'anyo margi okinyi ma kawuono, kendo mano gima osetimore motelo ne sama wadhi e yamo ni weche mag iro malungo pi wang' e apeyni mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi. Ne oseneno ka moko kuom oganda mane nie ng'anyo bende orwaki e nyamburko mag obila mane ochung' karito mondo geng' rochni moro amora kata rochruok moro amora mar arita inyalo tim kod oganda mane obago ng'anyo. King'iyo moko kuom ute mag uso e chuny boma ma Nairobi bende moko kuom gino lor kaluwore kod weche mag ng'anyo ma kamano, ka obilago bende itemo sokwang'i kod jogo ma gin jong'anyo ma bende wacho ni gidwa ni mondo giked ne ratiro mar oganda inyalo kotende kod pek mar ngima mosebetie ma bende ni liek ni nyalo medi kod paro mar chiko mar omenda ma idhi twagie kod jood bura odiochieng' ma kawuono. Gin tipo machiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi nyakora mogi kaluwore kod ng'anyo mosebedo kinyalo ng'iyo kanyo gin iro malungo wang' migayo godo kata ikeyo godo jong'anyo ma bende koro tito ng'wech kaluwore kod dwaro margi mar neno ni duondgi owinji kod telo mar piny kod jood bura ma bende dhi twak e paro mar chik kochakore odiochieng' ma kawuono nyakwara mogi. King'iyo nyamburko kanyo endo nyamburko mar obila bende ni kanyo ma obila ma obedo abeda kicha maponi kweth mag jong'anyo obedo mathoth moingo obila moselor piny to gin bende ginyalo chikore kanyo kogunde kendo chopo mapiyo piyo mondo gi med mijing'o obila mamoko ma osebedo karakore kod jong'anyo e apeyni buora e chuny boma ma Nairobi nyakwara mogi. Gin tipo machiel kachiel mineno ka jok ma bende osemake ng'isi ni ikawogi tisogi nyamburko mar obila kendo iterogi mondo gidhi girit kama ibiro migi e penjo kata gibiro dok e penjo gimomiyo gibago ng'anyo ma kama. Ranyisi ni moko kuom kuonde mag uso e chuny boma ma Nairobi lor kaluwore kod ng'anyo mosebedo to kod ng'wech mosebedo e kind obila kod jong'anyo. Kata kamano jowuoth mamoko ma onge kod moko donjore weche mag ng'anyo go to dhi adhiya nyime kod chenro mag nyamburko no kanitiere kanyo maringo e apeyni ma Nairobi. Kata kamano magi timo kaluwore kod singo mamoko kuom jo kedo ne ratiro mag oganda nyowacho ni gibiro bago ng'anyo mar nyiso ng'ur margi chwalo gin bende ng'ur margi ne jatend piny kaachiel kod jood bura ewi paro mar chik mar omenda magikoni ne nitiere kod thuoke moko mane nyalo chuo oganda jo Kenya ahinya kotenore kod weche mag medo osuru e mwandu mochuno ma pacho ka. Nyakwara mogi gin weche ma bende wamedo luwo ni achiel kachiel ka jofwambo magwa Walter Nyambaga kaachiel kod Eric Owenga nitiere alwora mar boma ma Nairobi. Nyambaga nitiere alwora mar od bura, Owenga nitiere peyni ma Nairobi kanyo. To kaluwore kod ng'wech maka kod kacha nyakwara mogi koro chuno ni samoro kwanya yudo gi sani kama nyisi tipo mar chal mar weche achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi. King'iyo kanyo nyakwara mogi moko kuom dukni mag uso chuno ni mondo koro wegi olor kendo tem ngechore gi chien kaluwore kod ng'wech maka kod kacha ma obila timo kod jogo mabago ng'anyo nyakwara mogi. Ma en achiel kuom apeyni ma Nairobi
kendo gin mago ma nyisi ayanga kaka chal mar weche chalo Nairobi Nyakwamogi. Mana kaka seng'isi ni king'iyo moko kuom kuonde mag uso gin kata dukni gin mago molor kaluwore kod ng'anyo mosebedo gi ng'wech mosebedo e kind obila kod jopiny ma gin jokedo ne ratiro mag oganda ma osebedo ng'anyo kaluwore kod ng'ur margi ewi paro mar chik mar omenda ma higa 2024. En kidieny ma oganda temo nyiso godo ratiro margi momigi kod pend chik ma pacho kata katiba mayango ne jopiny omi thuolo mar bago ng'anyo mamuol mondo kik ka gichemo golo ng'ur margi kata chwalo pachgi ne jotelo manie telo mondo winje ni to en kanye ma jopiny winje pek. Kata kamano obila kaluwore kod singo manyo ket kod tendo obila ni gibiro keto arita mar ni onge ng'ata moro chokwe e chuny boma ma Nairobi mondo ni onge ng'ata modonjore ohala mar nyawadgi kata odonjore kod ngima mar nyawadgi ma pile Nyakwamogi. Moko kuom nyamburko mating'o jowuoth gin mago madhi nyime obila obedo angecha Nyakwamogi kendo gichung' akicha ka gin kod lode ma bende giting'o kaachiel kod gigi mag lweny bende gimanore ka bende kaluwore kod lepa kor bende gitwe Nyakwamogi ma pono nitiere wach moro to gin mana jok moseikore maneno ni onge ng'at moro amora moro charita e alwora mar boma ma Nairobi. Ang'is ni chenro mamoko dhi nyime nyamburko mating'o jowuoth madonjo kendo mawuok e chuny boma to dhi nyime en mana jong'anyo ma tomo ng'wech kendo wero wende ma samoro nyiso ni gin jong'anyo ema obila go temo keyo mondo kik giponi ginyalo rocho kata ginyalo chopo machiegni kod od bura mamalo mar piny Kenya kendo rocho chenro mag arita e kinde ma jood bura biro twak e paro mar chik mar omenda ma 2024. Ni paro mar chik ni Nyakwamogi motelo ne romo ma obedo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono, romo mochwo e kom kod jatend piny William Ruto kod jodito mag sirikal kod jood bura masiro lwedo sirikal ne ng'ur obedo e wach mar osuru mageto medo osuru mar VAT e mkate, osuru ma iluongo ni eco levy ma bende ng'iyo mwandu manyalo ketho alwora kaachiel kod osuru mamoko moting'o mago ma ing'ado oganda e kinde mag yoro kata yudo omenda kokalo lai mag tudruok mag simo kod osuru ma itimo kowuok e achiel kachiel Nyakwamogi kuom mwandu machalo kaka mago mag napkin ma itiyo godo e napo nyithindo, mago napkin manyasani miluongo ni diapers kaachiel kod mamoko Nyakwamogi. To kata kamano oler kod Kuria Kimani ni mana mwandu mogol e pinje maoko emibiro dwar ni ng'ado osuru makamano to mwandu molos e pacho ka to ok bi kawi ok bi ng'ado osuru miluongo ni eco levy no Nyakwamogi. Mago gin weche ma wayudo achiel kachiel kaka weche chalo. Ineno kaka jong'anyo gogo chong gi piny mago tipo mabiro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi Nyakwamogi. Mana bang' kinde machuok kende adwa ni mondo mi watudre kod jafwambo mar Eric Owenga ma bende osechako bedo gi ikruok mondo nyiswa chal mar weche ka ineno wang' jowi mari kata tipo mari Nyakwamogi. Gin kweth mag rowere ma oting'o andika moko kaachiel kod moko bende gionge gi gima giting'o to giting'o badgi malo ka gitemo seyo wach mar weche ma oketi moko kuom kidienje mag paro mar chik mar omenda miluongo ni Finance Bill 2024. King'iyo ka Nyakwamogi e kinde maneno ka gigo chong gi kanyo, obila bedo se kiro kanyo iro malungo pi wang' kendo temo dhiro gi chien. Gin mana tipo ma tang'o ni godo kaka weche chalo achiel kachiel Nyakwamogi. Magi gin kaka weche chalo e chuny boma ma Nairobi mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore gi e kinde ni motelo ne pedho ayanga paro mar chik mar omenda e od bura odiochieng' ma kawuono. Koro wadwa ni watudre ne kod Eric Owenga. Eric Owenga koponi nyalo winja, aneno ka nitiere jong'anyo ma nitiere apeyni ma opogore e chuny boma ma Nairobi. Obila bende tiyo kod iro malungo pi wang' mar keyo jong'anyo. En ang'o gini ma nitiere sani king'iyo chal mar ohala to kod weche mamoko motenore kod dongruok kaachiel kod chenro ma pile ka pile e boma ni ma Nairobi? Wach mar paro mar chik mar omenda, ng'ur mar jokedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod jokanyo mamoko ma jin jopiny gin mage e kinde ni magi bago ng'anyo Nairobi? Eric Owenga. Awinji maler ahinya bati ka in studio kanyo kendo abiro na achiel kachiel ka ok ya paya ma Kimathi Street mano bonar be kaka giesani kendo itoka ka emane obedo kuku kata karomo mane oganda mo bago ng'anyo diche makawuono ne ochako ka asa 4:30 kama kendo kae mane tiagas mokwongo no obol kuom gi kaka kendo ne gimoda kago kinyi gima dhi nyime en ni jong'anyo gi moting'o riwruoge makedo ratiro mag oganda gi thir mokalo kalore kod
paro mar omenda ma higa 2024 ma bende gie sani geno ni onego bed ni koro ni od bura gie sani ka giwacho ni en kod funda ma kanyo ma bro hinyo jopiny kendo odiochieng' ma kawuono kaka ne giwacho nyoro ni gibro bedo kod ng'anyo ka gipingo paro mar chikno to en ng'anyo ma bende kana yudo thuolo matwa kod obila ma Nairobi ka mano kamanda Adamson Bungei nowacho ni okomi gi thuolo mar ng'anyo ne gi kwayo ayanga kata adhara ni gibro ng'anyo odiochieng' ma kawuono kowacho ni oboke manoter e kar obila ma Central ne mano ma giyango kendo en mano ma higa mokalo koro ne giyie kod ng'anyo ma kawuono kendo owacho ni kawuono odiochieng' ma kawuono onge ng'anyo bodhi nyime kendo mane okelo koro wach mar tear gas ma osebedo kagore e chuny boma Nairobi ka kendo apaya madito Nairobi ka gie sani ok nyal yie mone dhano maromo 10 gi wiye to konegi to en joma ibayo kod tear gas mar ketho ng'anyo ma kamano. Koro gie sani osebedo ng'wech kendo en chenro ma bende oserocho chenro mag ohala buora kendo duke mang'eny Nairobi kata chuny boma ka gie sani olor ka lure kod luoro samoro dibed ni oganda mabago ng'anyo gin mago ma samo pod ok opodho ahinya nyakelo lal. Koro en gina ma orocho yore mag ohala gima ng'eyo ni gie sani to geche ema ringo mana matin tin apaya mang'eny e buora ka apaya mamoko bende geche ok nyal ringo kalure kod luoro ma kamano to gima nyaka nyiso nyakwa en ni obila okwor ka mang'eny kendo thothgi ni civilian kata rwako lewni mag jopiny moko bende rwako uniform mosebedo karakre kod jong'anyo ka kendo gima nyaka ramogi en ni kalure kod achiel kuom obila ma bende kanya luongo nyinge mongirore e wach mang'anyo ma kawuono ni maromo oganda 50 gie sani osendhi kod obila kendo gin tisendo obila ma Central e bor ka kalure kod mano miwacho ni gibedo e ng'anyo ma bende ok opwodh kod chik kalure ni onego bed ni gindiko barua aimi gi thuolo matimo kamano to jatend obila Nairobi ka mano migosi Adamson Bungei nokona ni pok oyudo barua kendo ok obiyie mondo ng'anyo ma kamano dhi nyime kaka koro poran kabati gima ng'eyo ni pod chal kama wuoth bor kech jong'anyo gi bende pod oramo no ok gibi dok piny kendo en ng'wech gie sani chal kama piny okwe matin to sa asaya tiaga nyamuch kata kuma antie nanjo ka bathe kocha Wabera Street kocha neno ka chal kama tiagas much manyiso ni obila pod nyime kod tiyo tije mar ketho kata keyo jong'anyo ma oramo ni kawuono to nyaka gisund od bura mar timo kata mar wito oko pen chik ma giwacho ni nkosh kendo bro hinyo oganda mang'eny e thuru ka koro pod wan kabati watemo luwo weche gi gima ng'eyo ni obila pod ongirre ka kendo giwacho ni ok gibiwo ka nyaka gine ni jong'anyo ka kendo yore mag ohala odhi wang'e mana kana koni duke mang'eny ka olor lakini apaya mang'eny to tiyo kech jowuoth aneno ka geche ringo ka ango gima nyachino omono geche ringo lakini ohala to chung bati. Owenga koponi nyalo winja diponi nitiere moko kuom jodito mag riwruoge makelo ne ratiro mag oganda miluongo ne leaders of civil society groups ma omaki kata mineno ka samoro odonje lweto obila kaluwore ni gine mane gilando ni gidhi tayo ng'anyo ma kawuono ni kama intiere no apeni mamoko aneno ka chal ka gima nitiere ng'wech maka kod kacha kwan mag joma samoro nitiere chuny boma ni ka opim kod kwan mabiro e boma kinde ka kinde bende no ka en gima chal ni nyiso ni jopiny nyalo bedo gi geno mar dhi nyime kod chenro mage mag ohala kata bang' ka obila medo rakore gi joma bago ng'anyo. Okawinji maber lakini kawinji matin aparo ni penjo ka gin jong'anyo machal nade momaki gima ng'eyo ni activist kata joked ratiro mag oganda nitie moko madito ma ong'ere ma gie sani pod aparo ni kwango sechopo ka polis kacha ndo obro yudo gi adhara lakini nitie momaki kachiel kod mane gitiyo omaki kecho obila ni nyaka sani oganda chal kama oheo 50 magie sani olorngi tisendo obila ma Central ka kaloro kod mano mane obila wacho ni ne kopodho ng'anyo makamano. Gima ng'eyo ni gie sani takuma wantie sani ogando obeda kicha kendo thoth johala mang'eny oloro duke magi ka giwacho ni ok ginyal yawo kalore kod mano ma giwacho ni giluor kech ok ng'en to
jong'anyo gi gin joma chal nadi kata odoko ni girwako tisede marateng' machal ka uniform margi kako kang mar puodho gi kech ing'eni ng'anyo ma achiel kuom obage gin Boniface Mwangi ma bende owacho ni ber mondo joge kata joma timo kama obed kod ranyisi makare. Koro pod wan kabati to ang'e ni pod chal kama pod ng'wech bro dhi nyime koche jong'anyo gi noramo ne nyaka ang' giyud thuolo mar chopo e parliament ma bende kapar ka bro timre kech chakre gokinyi yore duto madonjo e parliament kod mawuok ne ose redi kendo noketie geche madito mag water cannon ma geng'o jogo ma kopuodh chopo kacho. Koro emomiyo ne gibiro e alwora ma Kimathi Street ahinya to Nation Center ka ema ne gichake ng'wech. Obila parno osefwenyo ni kae magi chokore to gichako ng'wech koro kae magi goye kambi kendo gito gini sasa magi biro to kata kamano okang' ma kamano biro timre e alwora kata apaya madongo ma ichuny boma ka gie sani Bati. Erokamano Nyeriko Wenga kuom ripot mane mbai nyawagiro ni pod ibro medo luwo apeyni mamoko kopogore ko mad Kimathi Street manitiere alwora ma Nairobi mondo iyangnwa chal mar weche mag ng'anyo kaachiel kod okenge ma obila medo keto e rakruok kod jong'anyo magin joma temo kwedo wach mar paro mar chik omenda mag 2024 kendo gitemo dhiro jood bura mabiro go mbulu e parono bang' twak e od bura ni mondo gine ni gichopo dwaro mar jopiny kendo ginyiso mana ni jopiny ok oyie kod moko kuom gik mokete paro mar chik mar omenda. Nyakora mogi gin ng'anyo ma timore e boma ma Nairobi kendo bende jafwambo mar Nyeriko Wenga medo luwogi bro medo nyisowa mathoth ahinya kaka saa medo sudo. Par ni paro mar chik mar omenda idhi pedhe mondo jood bura chak twakie kochakore saa 8:30 odiechieng' ma kawuono mondo jood bura koro biro chako doiye. Ma timore e kinde ma moko kuom kidienje ma samoro ne kelo ng'ur moko kuom gi ong'adi e bura mane ochwoye kom kod jatend piny William Ruto ni koro wit oko. Kwara mogi gin weche momedo luwo ni achiel kachiel omiyo kidwa ng'e adieri mar wach to mana ka Ramogi TV wadhi nyime. Moko kuom josiasa moko e kaunti ma Narok kotelnegi kod Governor Patrick Ole Ntutu koro siro paro mar chik mar omenda mag 2024 midhi chwale od bura mamalo kawuono ka giwacho ni paro ma kamano biro konyo oganda jo Kenya. Koloso e kar chung' od bura ma Emurua Dikir e kinde nyasi mar chiwo basari maromo $41 ne jopuonjre, Ntutu odok ne jatend piny William Ruto kowacho ni osekelo kanyakla jokanyo mag sectors mopogore opogore mar kawo pachgi ewi paro mar chik mar omenda mageto juogo osuru kuom mwandu mochuno kuom jopiny. Jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno owacho ni twak mosebedo e kind jopiny kod komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda ojiwo lokruok mar moko kuom paro mar solo osuru. Kata kamano, jaod bura mar kaunti ma Narok Rebecca Tonkei ogwenyore kodgi e paro ka ojiwo dwaro mar chwalo chenro mag somo kuom chiwo basari. Hii finance bill tunajua Wakenya wamezungumza kwa wingi, kwa urefu. Na wameuliza, kuna taxes imewekwa. Mimi nataka kuambia nyinyi wakaaji wa Emurua Dikir na Wakenya kwa jumla ya kwamba rais wetu William Ruto anawajali. Taxes ni lazima kwa sababu rais wetu anataka kujenga nchi yetu. Hiyo maneno ya watu wengine yenye wanadanganyana kwamba hii finance bill inakuja kupunish watu. Hiyo bill tunaitable na tutahakikisha kwamba ile maneno ambayo wananchi walisema is punitive imeondolewa, so that wakati tunaenda kupigia kura tunapigia kura bill ambaye haitakuja umiza mwananchi. Kwa hivyo nataka nihakikishie nyinyi, mimi nafanya kazi na serikali, nafanya kazi na rais Ruto, kwa sababu hata na yeye pia tayari nimeona kazi mzuri amenisaidia kwangu North. Si lazima tu tuwe na upinzani usio na maana. Mimi ninaketi katika kamati ya elimu na ninashukuru sana kwa sababu kuna watoto hapa ambao hawakuwa na hopes yoyote ya kwenda shule, lakini kwa sababu ya milioni 41 na milioni ya governor 50 na milioni 7 ya mama county tumepata hope ya watoto kusoma.
Kosudo nyakwara mogeni moko kuom joriemb apiko kod mine ma johanda lot e chiro mar Posta iboma ma Busia ogolo ywak margi ne jood bura mondo kik kal paro mar chik mar omenda ma geno medo kata ket e od bura ma malo odiechieng' ma kawuono ka giywak ni parono geto medo pek mar ngima ne jo-Kenya. Ka giloso iboma ma Busia, johalago dwaro ni jatend piny mondo opar singo manochiwo e kinde yiero mar bero ngima mine ma loko alot. Joriemb apiko kaachiel kod jo-Kenya duto makoro sani giwacho ni pek mar ngima obembo. Langu ni kuomba rais, yeye alitufunika na blanketi ya Raymond ama alitufunika na nini? Kwa sababu tangu yeye aingie kwa kiti alikuja paka Ngurai hapa, tukifikiria atatuguzia kama bodaboda. Mheshimiwa akatuonea, akatuvaliwa miwani. Mpaka na saizi madriver wanaumia kwa upande ya mafuta, inashukisha mafuta shilingi 1, shilingi 2. Bunge wangu ambaye watesa kaskazini wana huku kaonya kwamba akienda kule bungeni akaweze kupiga hiyo kura, apige no, asipitishe hiyo mswada, kwa sababu inaniumiza mimi mwananchi wa kawaida ambaye mimi nimekaa kama punda, sababu nimebebesha mzigo zaidi hapa Kenya. Many Kenyans will suffer, and I'm telling the Kenya Kwanza MPs, I know they are normally bought and they should not be bought. Let them vote that bill out so that the Kenyans should enjoy it. Ile wakati alikuja kuomba sisi kura kama sisi manabodaboda tuliamua kupea kura, lakini sasa penye anatupeleka ni kubaya. Na sisi naomba ule mbunge wetu Edward Oku Kaunya, bana usidile down bana. Mara ile wakati unaenda huko unafichana utakuonekana. Mara hiyo nataka uonekane mbele yetu bana. Ile huko ukienda huko chafua ni no. Nakoro kaluwore kod weche mag paro mar chik mar omenda wadane wateri nyaka e od bura mamalo ma pacho kama igeno chwalie paro mar chik no ayanga odiechieng' ma kawuono idhi pedhe od bura kasto bang'e jo od bura biro chako twak ewi paro mar chik no kochakore odiechieng' makiny kapok ogoyo ombulu mar puodhe kata wite oko. Magi gin weche nyakwara mogi ma wamedo luoni mano gi kinde ni adani mondo mi ateri achiel kachiel kama jafwambo mar Walter Nyambaga nitiere alwora mar od bura mamalo mar piny Kenya kama idhi pedhe twak machal kod ma e nyim jo od bura tinende ni kendo adani koro Nyambaga omiwane chal mar weche e od bura mar piny Kenya gie sani. Nyambaga, koro thuolo en mari. Mana kaka isewinjo no nyakwara mag Jwang, pod wan monyonore mana e od bura kaendi kama igeno ni ka ochopo seche mag 8:30 to jakom kamiti mochung' ne weche mag omenda kod chenro mag sirikal Kimani Kuria ma od bura mamulo biro nyono ndeme kendo chopo e od bura kaendi mar chwalo report mar kamiti mondo jo od bura ochagoye mbaka kaka idwaro ni mondo mbaka niendi biro dhi nyime kochakore odiechieng'no ma kawuono, odiechieng'no makiny kendo nyaka chieng'no mar tich ang'wen e kaka koro gibido thuolo mar luto ombulu mar kire oko kata kale kotenre kod mano bende e romo ma gibedo godo kod jatend piny kata jot mar jatend piny bure Nairobi kendi gilieko weche moko ma gikiro oko motenore kod osuru mar kod paro mar chik ma bende osebedo ka jopiny osebedo ka ng'urne mokalo ka giluwo ni gidwa ni mondo kirgi oko to ka opacho oganda kendo bedo piny ma giloso lipodno endo e gwenge mag kaunti nogo ma Nakuru e boma maduong' ma Naivasha. Koro wan mana tire kamar ng'iyo ni to bende kango chopo seche mag 8 to dhi chalo nade od bura kinde mag chwalo lipotno kendo mondo mi chiw thuolo makere mar gombaka maling'ling mosechoko en ni alwora mar od bura kaendi jo od bura mago mosebedo ka chopo ka kendo wabilo godo wach temo konwa ni kata bed ni nitiere moko kuom lokruoge mo otimne paro mar chikno endo kendo bende bichwale kaendi ok gimor kod okang' mokaw kod kweth mago mag jo od bura ma ndiye riwruogno mar Kenya Kwanza motimo lokruogno endo tok bilo wach e romo mar jo od bura mag jo UDA manotimo kotele kod jatend piny. Giluwo ni okang' ma kama endo ok winjo bende timo kod moko kata sanja mag jo od bura mag chokore kanyono mopogore kod od bura kaendi kopogore kod kamiti nogo moyiedhi mar timo okaw okang' kod chenro maketo kano. Koro giluwo ni gibiro loso motegno ewi wach machal kod magogo endo kendo bende gibiro ng'iyo ni to bende nitiere duoko moro makare kata tiyo e yono makare motenore kod okenge mokaw mar thulo oko thuok fuoni mag paro mag chike gwendo. Machielo kendo en
Nyakoromogi wabedo gi ng'ikruok matin kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Koro sani wadani wachak wawinjane gima owacho nikech ng'ikruok matin Nyakoromogi. Wadogane kuom Walter mondo wawinjane gima koro jood bura moko kuom jood bura wachne. Od bura ka mondo mi gin bende ginyis rang'iny mar ng'anyo margi kendo ok gimor kod gino ma giwacho ni jo od bura chal ka gima oleng'ore matin kod dwachgi, kendo bende ka ochopo seche mag 8 wabiro yudo ni to rang'iny mar ng'anyo waseneno e dier boma kaendi mana kaka nyawado Eric Owengo osebedo kaluwo e bada koka chi tung kocha chonde dhi chalo nade. Bende jogo nyalo muomo pek margi kod ng'anyo margi ma gichopo e od bura ka, but maduong' en ni nyaka chop seche giendi ok gisechopo e od bura kaendi. Koro jo od bura gogo ma bende ne pod ukichore gi chien ma pok oyudo thuolo mar donjo e od bura kaendi bende koro molo gi nyamburko moro bang' moro e bwo arita mager mar neno ni gidonjo ka, kendo kopo ni koro chiw thuolo mondo mi gidhi nyime kod twak to gibiro thuolo kod lwasi manyangafu mar goyo mbaka kendo bende ng'iyo lipodno matut, nikech ibiro kaw thuolo mar somo lipodno endo ka ibiro pedhe kod jakom mar kamiti Kimani Kura, kendo chiwo thuolo ne jood bura mondo mi ogoyo okang' moko kuom gigo ma gilieko ni ging'ielo oko kelo kanyakla osuru mano mantiere kuom mkate, kanyakla kod mago mag geche to kod gigo ma bende iboyo godo mwandu moting'o kata mana osuru mago mijuogo kuom jogo ma weg nyamburko kata okumba manyocha bende okosemoro jopiny, to en mago mag juogo osuru kuom mwandu machalo kaka mago mag chiemo mokelo kanyakla tamna modhi mitiyo godo pacho kaendi. Koro mago gigo ma jo od bura ma osebilo godo wach kaendi wacho ni gibiro ng'iyo malong'o nikech giluwo ni nitiere oledhi moko ma piny owacho jatiyo godo nyadi mang'eny, to toke to moko ikalo gi tok chiel kendo ikalo maduogo bed chik magi nyalo mana chich kodeko. Koro gin ka kendo gingecho wengegi mondo mi gine ni to twak tok osepedh paro mar chikno endo dhi chalo nade. Mano mana moko kuom gigo mantiere kaendi ma bende warito neno ka chopo seche mag 8 jood burago biro donjo ka. So kiyie na biro mana kao pach ng'at achiel kende. Huyo ni mbunge kutoka pale Machakos. Nitamuuliza tu swali moja, mheshimiwa, karibu kutuongelesha hapa. Kuna baadhi za zile vipengee ambao zimesemekana kwamba zitatolewa. Huenda ni vyema zitolewe kwako kama mheshimiwa, ambao huenda watu kutoka pale constituency yako walikuwa na matarajio makubwa sana. Wacha niseme ya kwamba watoe wasitoe bill tunaangusha. Kwa sababu ukiangalia zile vipengele sasa wanaanza kujifanya wao ni wako pande ya mwananchi. Kwani wako wanazijua wakieka. We don't trust them. And I can tell you for free, I cannot trust anything which is coming at the third reading. Okay. They can muscle their numbers, decide that they will pass the bill. So, and I will read you a message which I've just received from Matungulu Catholic Fraternity, okay, so that you can understand the magnitude of this issue. Okay. This is a message. Good afternoon. Good afternoon. Blessing to you, Mheshimiwa. Awfully fine. All the Catholics of Matungulu sub-county are commanding you to vote no to the Satan. I've received 30,000 messages. Okay. You go to my TikTok, it has reached 1 million. 1 million people condemning this bill. Okay. The voice of the people is the voice of God. Okay. And I would want to be honest with you. Let's shield off this finance bill completely in totality. We don't care what they have just gone to do in State House and changed. And we go back to the old bill and then come up with a bill which can help Kenyans. Because it is completely unfair. It is completely draconian. It is a bill which will harm the common man. And I want to say this. Okay. The most affected people is the middle class. Okay. Yule mtu ambaye akona mtoto anaenda shule, yule mtu ambaye akona pay slip, yule mtu. Sasa when you affect the middle class, you are affecting the common mwananchi, the Wanjiku, the Mutinda, the Odhiambo on the ground. Because the middle class in this country is the people who drive this economy, is the people who take care of that common mwananchi. So for me, okay, it's a no. Kwa mara ya mwisho kunasemekana kwamba muungano wa Kenya Kwanza wamechukua kazi ya kamati ya fedha ambao walikuwa wanachukua maoni ya wananchi, mwishowe walete ripoti hapa alafu wakaifanya hili tangazo pale Ikulu. Unajua
that's the biggest problem, whereby people are not understanding we are operating on Constitution 2010, whereby there is clear separation of power between the executive and parliament. Okay. Why are they going to bed with the executive? Because they are not trustworthy. Okay. So basically, they bring the bill here. They can take it to State House 100 times. We still deal with it. Asante sana mheshimiwa. Yes. Yeah. Ni hayo tu kwa sasa yenye tumekwisha jua kutoka kwa wanabunge ambao wanangojewa hapa. Mwishowe watakuwa na lao la kusema pale ndani. Erokamnenya kwa Ramogi mano mana weche mawuok kuom jaod bura ma Tungulu mawacho ni kata bed ni nitiere moko kuom thuok paro mar chik no bibi ng'ie loko gino wuon gi ikore mar thiche oko gi kukunete kata bed ni nitiere ber moko kachiel nyaka studio idhi nyime kod yudo weche manyien mabendo iki kendo losni makare. Erokamano nyakwa Ramogi mano iluongo ni Ustadh Walter Nyambaga kachiel kuwuok e liare mar od bura ma malo mar piny Kenya kama idhi pedhie twak mar paro mar chik mar omenda odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi adwani mondo gie sani koro ni to adhi ane yweyo marwa mokwongo ng'iye moko kuom ote ma iorona ka kowuok kuom oganda mopogore opogore. John from Kanyudoto aneno Ramogi TV maler ahinya. I urge MPs to look at that bill keenly with the two eyes, okay, to avoid pressure under their fellow citizens, okay. Adoki zongo kubwa mano John kawuok Kanyudoto. Erokamano ahinya. Sarah Singa erokamano ahinya in bende. Kasto anoka japuonj Evans Nyakie bende ondiko ka kowacho ni oneno achiel kachiel kendo gintiere gwenge ma Kituka kocha mano Kadem Kituka Primary School. Wacho ni Kituka School gin gi jopuonjre kaka Mr. Kwach, Mr. Orido kachiel kod Madam Lucy Adiang. Giduto te giwacho ni koro jood bura otim tich mano terogi e od bura momiyo jopiny ochiwo gokinyi kendo odhi ogone gi ombulu. Uma Oriama maro kaka school aneni makare ahinya kendo amor gi Ramogi TV kaka ukelo weche manyien e yo makare kendo e yo maber. Aneni makare sana Rapogi Kanyamkago ka kod Warega Tikri Jabocha. Erokamano Tistinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Erokamano kuom kete Ramogi TV achiel kachiel. Yiena mondo ka uyuyo gi kanyo nyakwa Ramogi poro wan gi weche mamoko Mohamed Oluoni weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it.
Machiegni kendo Nyankoromogi wadhi nyime gi weche majien. Jodak mawuok Wajir wacho ni giol kendo gidwa ni jood bura owit oko paro mar chik mar omenda. Ma e kaka ne giloso. Kama wananchi wa Wajir tunapinga hiyo msaada kwa sababu wananchi wanaumia kwa sababu kila siku kila asubuhi ni overtax. Wananchi wa chini wameumia, tumeumia zaidi na tena wataka kutuumiza zaidi tena. So naomba wale ambaye tumewachagua waende watu represent pale, all MPs, I urge them, tafadhalini sana, hiyo bill zisipitishwe kwa sababu wananchi wanaumia sana. If anybody has read the draft, it is so insensitive that it will going to affect the commoners, the common wananchi. Like for example, the motor vehicle is taxed high, and also bread, and so many other issues. Now, I want to ask the members of parliament who are going to vote today to take their time, enough time, to stand with the people who voted them in. They should not lose the side of a antelope for a dishing squirrel. Please stand with us the way we stood with you during the electionary period. Just recently, the voting pattern, it's only Fatuma Jehu and Mheshimiwa Yusuf Muliro from Wajir West who stood with us by voting no. We want to see the rest of the members of parliament from Wajir County to also stand with us and reject in totality. Nyankoromogi ok mana jo Wajir kende manoloso kaluwore kod lipot mar paro mar omenda mar chik ma 2024 ma idhi chwalo od bura ma kawuono. Oganda ma bende wuok e gwenge mag Bomet bende loso ewi wach ma kamano. Wawinjane kaka gin bende pachgi chalo. Tumepitia shida mingi sana. Tunaomba wabunge wetu msipitishe, mrudi kwanza tuongee mambo ya raia wa kawaida. Hapa Bomet tunaona hatujafanyiwa vizuri. Serikali ilikuwa imetuahidi watatusaidia vizuri, lakini wamefanya kinyume na matarajio. So tunawahimiza wabunge wetu, hasa mbunge wangu Honorable Victor Mandasi fanye namna aangushe hiyo bill pale kwa parliament, kwa sababu walituahidi kama rais President Ruto alituahidi atatufanyia kazi kama hustlers. Sasa sisi kama wanabodaboda hatujafaidika. Mama mboga ni wale walikuwa wamewekwa kipaumbele, lakini hadi wa leo wako nyuma kabisa kibiashara. Nataka wabunge wetu wakatae hii bill kulingana inanyanyasa mwananchi wa kawaida. Tulipoona hapo mwanzoni Ruto alikuwa amesema tunapea kipaumbele mwananchi wa kawaida, lakini saizi amebadilika akawa ananyanyaza huyo mwananchi wa kawaida. Sasa tunataka kuambia tu mbunge wetu Honorable Brighton Yagon, kama unapiga yes kulingana na hii bill, piga lakini uzirudi katika konoini. Kawang'e weche motende kod weche mag thieth, ni okumba manyien mar thieth ma ong'ere kaka SHIF ok bi chiwo kad matching ne jopiny kaka yande osebed ka ichiwo kod mano mar NHIF. Chakre dwe manyien ma winjo chak ti kod okumbano, jotuo biro mana chiwo nambagi mag opande kata keto yangruok kokalo e lith lwedo mondo omi giyud thieth. Jakom mar board mar SHA Dr. Timothy Olweny mane otwak kod jofwambo koni ji duto owinjo olemute mag thieth, Huduma Centers, apise mag NHIF kata oti kod simbegi e ndikruok mondo mi wuoth ochakre kamoro achiel. Rowere manie kind higni 25 kadhi nyime ma onge kod tich to owinjo ochul Sh300 e okumba manyien, bende okwa mondo tim atima ndikruok. There are going to be no cards in the traditional sense, the way NHIF cards have been there. People are going to access service based on their IDs. There's going to be a SHA number, which is also allocated. It's not necessary that you remember it. The main thing is the ID. And then in addition to that, of course, verification and validation via biometrics at the point of accessing service. There has been the question about this that has gone around on social media about this 25-year-old who has got no income and still is required to be able to pay the premium. The fact is, by virtue of age, we are not going to allow somebody who's above 25 to be a dependent. And that is, I think, is the same as it has been even in the previous one. The only difference is, if they cannot pay on their own,
somebody else will pay for them. If, for example, they're living with the parents and the parents choose to pay for them, they will be paid for, but now they're regarded as a separate household by virtue of age. If for whatever reason they are not able to pay, then they are indigent and therefore they'll be paid for by the government like everybody else. Migoma Thitho dok ne okang' mane gikawo e golo oko chenro mar chudo ne mine mapek to onyuol e ute mag thieth mane kinde mokalo ichulo negi kokalo e Linda Mama e chenro mar twak gi jofwambo manobagi e boma Nairobi. Gikone okumba manyien mar SHIF ma osechak ndikruok mare kokalo e namba ma en *447# mine duto mapek ibiro chul nengo margi mar thieth e ute thieth kamoriwo maonge nyalo ma piny owacho biro chulo negi bang' timo ndikruok kaka jokanyo mag okumba mar SHIF. When this Linda Mama was rolled, the main problem was access to deliveries. But when you look at this country, we have quite a huge number of mothers delivering in facilities, and they are still, we are still having high maternal mortality rates. Therefore, there is a problem with the prenatal and, of course, postnatal, including the children who are delivered. So, we have two issues. We can decide to secure the mother with that money and get a cover, or secure the household. Now, we are saying that the money for Linda Mama will still cater for the mother within the benefit package, as has been highlighted here, covering prenatal, deliveries, and postnatal. The facility should claim from that social insurance. For the mothers who don't have a social insurance, we onboard their households. So they are covered with their household for that period of time. And if they are residents, the government continue paying for them. Asewacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, na vieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Nitie gimoro marach motimre e od joka Gil. An wa joka Gil ok obadha. Tonje mon tie kae, wan tinyo pod onge kwe.
ng'at ma wane od ni wasebedo ka luongo ni janek kuom higni mang'eny, in koro ichako winjri gi jok machal kamako dichiel. It's time to strike back. Read It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mara ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Jotugo mapacho ka Dan Canson norwako point 41 moloyo tielo mar 7 mag NCBA Golf manotimore Karen County Country Club. Maloyo jotugo 171 mag golf noyuoro itugego. Dan Canson nolu machiegni gi Robert Keter manoyudo points 39. Korka jok mamine Sara Nyareru noyudo loch gi points 40. Hansel Kurian nyotieko e thuolo mar 2 gi points 36. E division mar 2 mar jok machuo, Ezekiel Owuor nobedo jaloch gi points 45. Team mar France noloyo Austria nyakora mogi gola 1-0 e tukgi mokwongo mar laro simbo mar Europa. Jotugo mag